huyo makamano. Seche ma koro oganda Jo-Islam osechako ayanga nyasi mar Ramadhan ma en tweyo e thuolo mar ndalo 30 jogo mani kod nyalo koro ijiwo mondo owuog oko mar reso jowetegi ma yutogi ni piny. Magi wachi gi jatelo mar kadhi kata chief kadhi Abdul Halim Hussein mane olando ayanga chakruok mar tweyo bang' dwe mienjo odhiambo manyoro. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Oganda Jo-Islam kotelnegi kod chief kadhi Abdul Halim Hussein ne jochakayanga chenro mar Ramadhan ma en bago alam makende kaachiel kod tweyo e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Ma ne en bang' lendo mane otime apis kadhi Mombasa bang' dwe mienjo e odhiambo manyoro, gino mane onyiso chakruok ayanga mar ndalo mag tweyo. Tunawaomba Waislamu wote kuchukua nafasi hii ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan kuwa pamoja, kupendana na kusaidiana ili kuweza kufikia yale malengo ya Ramadhan, la'allakum tattaqun. Vile vile wale ambao hasa wana uwezo wakumbuke masikini, hasa wakiwa karibu wao, waweze kuwasaidia. Jotend arita kaachiel kod bed migepe mopogore mag piny owacho ne bende ojiw mondo mi ota chenro meki maonge ng'ikruok moro amora e seche ma kamagi. Ma en ni mar kinde mag tweyo, chenro mag alam kaachiel kod mago mag ohala thoro dhi nyime seche mag odiechieng' kaachiel kod otieno. Tunaomba idara za maji na Kenya Power kuhakikisha hizi huduma zitaendelea bila kukatika ili waumini waweze kutekeleza wajibu wao na kwa ajili ya ibada zao na kuwasaidia watu wengine vile vile. Huu mwezi wa Ramadhan Waislamu wanafanya ibada mchana na usiku. Na usiku wanafanya ibada, alafu vile vile kuna biashara zinaendelea wakati wa usiku. Kwa hivyo tunaomba idara za serikali za usalama kuhakikisha kwamba usalama utakuwa ni wenye kuendelea. Seche gogogo moko kuom johala kaachiel kod jogo mani kod nyalo ne jowuok oko mar siro jogo ma yutogi ni piny kod chiemo kaachiel kod mwandu mopogore e kinde ma kama. Kambi mar Jaffa Foundation kaachiel kod Bulk Stream Limited gin mana moko kuom mago mane wuok oko mar chako chiwo chiemb kony. During this holy month of Ramadan, we shall be distributing food donations to up to 40,000 people countrywide. We ask in all humility that all organizations, any individual at large, to do their part in giving. The food is for all those people who are in need, who are economically who are in economical hardship position. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi